no ya oreta ngwa nyalo mumala ngo angere ngat ma ulo gi mabiro nyine de masaka love nyina ma mizia ne chuniri ro ganda ja ulo mala ge la ne nyirumba Sina kana vire jiri jorate ngana kaula umoro narwa kwe jiri jorate lao jurusenge Kaki ngomona dawa kaua analonye na unogo na wene atila timoteo ya kwa gijote giyupu jiri dulote Tolawa ni aneno kaserikal nolare kudu nyepinjorate Kadu ana dunia konye sinda gerna uru otomo etiende go to kuong Kodo no egoda marawe ngumare kuwe marmirembe Kaji sumore wanyala no go manarwa pediri yorate ngukari nanga no ukani sanduku wende ukanae otono go mugero na maber Kare unano ni ogima biyo nime ngimoseka Walimu godi kwere mantiere kaunti ma Migori gwenge mag Masara e Isuno West. Elena manyarupan wil managing chanugulu tura kozela ana manyarupan wil manukuru ajmalari ella ngajuta kinduganda lena kano winjo ninya kwa gana do setting wono mara mani nyarombo malama pa kailueta ngelena pa na timanga Mae mumi elena nego jonga pinyi kawachuni misia kauno kwa nini nganga Toni lal nyakatura dundu manini ndeng mokwanga Hapoya nano niti nyuriye dala wimoro milungo na soli Chuta elena unuango lar mi woronga Wachene winjo Sigand Lejo Maria biro mar kanisa ni pinye mar e Kenya Japonye na wapodo na pinyi babu simeo moso wanea Nyuzure yozaru japunyi wakane chongo wapen Baba wane kuro wagi muchema eni gogono simbo Sima iwana lwen Pinyi dunda kwe mayo mengwana nyafai Ipongi na majawe Yeso nyafini jawe Sigana yango ni kanisa ma Lejo Maria ne okele ni jorotenge kendo gie sani omako pinye mar Afrika. Baba Simeo ma ongere kod nying mar Ondeto kod mama Mariam ma bende ongere ni sulwe mar nama kata min Omolo Kanyunja. Ji ariyogi ema ne okelo kata ne ochako kanisa ma Lejo Maria. Lejo Maria ne ochakore e wi god kwere kama wachore ni ote nogerore kende makata sani ka idhi god Calvary to idhi yudo ote mabende ongere kod nying mar Ligala kete manaka. Haburu manate mwacho ni nini ngani simo haburu bigo aja kano angora wasi edala kama hai kane chunyi maja ono wiyo mano negi wodundo te Biro mar Lejo Maria e pinye mar Kenya. Bikira Maria mtakatifu aliyetuletea sisi kanisa letu ya Lejo Maria mwaka 1900
1962 Maria aliingia katika mlimani Kalvari tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1963. Ndiyo alijengea sisi nyumba yetu ya kwanza, tunaitwa Ligala. Amosino ya orenya kuramoge juanga to ni marwantiere kalejo ganda jo kalejo moso jino ya ore kata en pinyo tieno sani ni en sa par marodhiambo to kendo wadwaro wuoyo kod Mother Superior mabende odak e dalani eri mabende en kaendi luongo ni God Kwer kama oganda mag jolejo yudore dalani eri Suna Migori kaunti dero ma Migori. Adwoko erokamano ahinya kuom biro mubiro godo dala ma Kalafari, dala baba gi mama mtakatifu. Kae kama ne lejo chakore godo kane babu bire e God Kalafari kamiluongo ne God Kwer. Kae kama ne lejo chakore godo kane ochako lemo ne ji, kane onwang'o joma ne nigi sefe, joma jotuo mane tuo mang'eny nochango kendo nogolo juogi kuom ji. Kane ochakore kogolo juogi to nohulo bende, nohulo ji. Kane ohulo nowacho ni in ng'ane, in ijajuoko. Bende ng'eyo tie nying mar Lejo Maria. Nyasaye be jamrema. Koro omiyo noneno ni piny sando wuode, to piny nosesando wuode mokwongo, kendo ka wuode oduogo mondo mi ong'is jo Afrika, war jo Afrika, to jo Afrika pod neno mana mudho, kendo gimake kendo gisande. Koro nowacho ni maloch mare ok loch wuode, en motawala. Emomiyo wan jo Lejo Maria iwacho ni Legion Maria of African Church Mission, Legion of Mary. Koro wan oganda mag Bikira Maria. Ki isomo Latin, Legion is a group. Ji are confusing between Legion, nikech kane Yesu golo jochiende kuom joka, to ne giwacho ni Yesu nopenjo ni to un ji adi? To joka nodwoko ni one Legion. No giwacho no oganda. Koro ji wacho ni jo Legion Maria gin group mag jochiende. Get this one clear. Ni Legion means many. Niso no oganda. Koro one the Legion of Mary. Oganda mag Mary. Oganda mag Maria. Etie Legion Maria. Yes. Chakruok mar kanisa mar Lejo ne ochakore kamoro miluongo ni Johannesburg mabende ng'ere kod nying mar Kabaru. Kamane ochopo mane ji ne oloso kod dhok mayure. Perno ega maza mizia no ya oreda ngwa nyalombo mala ngo angere ngat ma ulo gi mabiro nyime de mazeka lebe Okay, kan Baba Mrs. nobiro kapok nochopo ewi got Kalvari, nodhi kamoro ni ka Johannesburg, en piny mwalo kikalo got matin. Koro kaendi noyudo oganda mang'eny nochokore kod Baba Mrs. kendo ne gilemo e seche mag odhiambo kama, to ne gipo ka giwinjo ka duol moro ae polo, kane gin jo malaike mane wer, ne giwero wende adek. Wer mokwongo ne giwero ni chon Nyasaye wuon ochiko kelo ng'at mawarowa. Wer mar ariyo ne giwero wend Haleluya, Haleluya, Haleluya. Wer mar adek ne giwero wer mar Jesus nosebiro. Koro roho notugore kuom ji, kendo joma ne ni kanyo ne roho opong'o gi mane gigore piny. To kanyo nogono ne nitiere ng'ama ne roho go piny maniluongo ni Ochieng' Silvanus. Koro roho ni kano osegoye piny to nomoso ji ni oyawore, to noyudo ka Baba Mesias ne gin jopuonjre ne, eka roho ni nong'ise ni mondo oful nyinge ane. To Baba no ofulo nyinge
ni en iluonge ni Simeo Ndeto. To wacho ni en wuod Kano. En wuod Obimbo. To Rono no go ni no. Kendo chako penje. Kendo Rono no chako wacho kendo ni no. No chako penje mar adek. No fula nyinga chiel no ni en Simeo Ndeto, en wuod Obimbo Kamisumba. Kaito mar ang'wen Rono no chako penje ni ful nyingi madiera. To no fulo nyinge ni an Osea Lord Vicus. An wuod Nyasaye mangima. Eka chuny matakatifu mane kuom Cyprianus Ochieng no owacho ni yes nyadidek. Mane kama nofwenyo ni Baba Mesias en Nyasaye. Yeah. To wantiere god kwer kaendi mane iwacho ni ka jo Akabaru to nitiere god kwer kaendi mane uyango. Ang'o momiyo nuyango god kwer kaendi kaka kamaler mar lamo? Okay, god kwer kaendi en got manokor chon gi janabi miluongo ni Isaya wuod Amos. Nowuoyo got mar milambo, got maborie mogik. Kirango got Kalfari en got mabor oyombo gode duto. Anyalo wacho ni e piny mangima, kech kichako wuoth from Kabaru, kichako wuoth kamoro ni okuong kacha, kidhi nyaka malo Kamama, en distance malach. Koro godni e got mane Isaya wuod Amos nowuoye. Mano miyo wafwenyo ni ma en god Nyasaye. To ji mang'eny mistake go luonge ni god kwero. Ok en god kwero. En god kwero. Tiende ni kama ikwere maricho. Chon josuna joma chon ne biro timo misengini ka, kaka joma chon ung'eyo ni kapok ne gifwenyo wach mar Kristo, joluo ne lamo wang' chieng'. Ni ka chieng' otuch to wacho ni ang' ituch na maber, ka chieng' podho wacho ni podho na maber. Koro ewi god kwero ka Nyasaye manofwenynwa ni ma en god Nyasaye. To kare nying mar Ondeto ni to ne wuok kure? Nodhi kanyo ero mondo chaki nying, koro noguonyore. Koro joma chon iluongo ni nyathini Ndeto dende nade. Musiko Ndeto Ndeta ma en dende osiko Ndeta. Osiko koro oguonyore mondo mi onwang' kaka inyalo chake nying. Koro mane jogo chake nying no Ndeto. Mondere nobiro nikech noguonyore. Noguonyore. Mango manoma ko ganda mane nikuro ni wach mane miziao wajujubuka. Ibunde manogole milambo bunde duoke milambo. Yoaze kari oloro Manuel. Miziado kiedalane mar ligala. Tinga mayonde na miziane wacho nwandalo kandalo ni tinga no paiye milambo. Tinga payo got milambo karanga masirikale muchiwo tinga mamarege. Yango gimalo yonge unu ngamalo yinde ungeta. Ana aja wasika to closer rida aja milambo. Ya Jerusalem amaloka. Du te ya sai ko yie. Olebe du te monya mabeyo be. Olemo monya mara ya sai uwe manone. Kate beto ki kate wenyo. Ede kada ja chulo mabe. Mai tiyo tajiri. To ka wul pudo to ni a. Ne. Ala mo na wani ni. Awang olebe maricho. Ya tich no dage no yo ya duo. Sin waya ge dalari o ke la do. Ana ol tiene gi oguoyo. Gide bil mabe kama gide. Ma emo bero kaka jakere to subende. Mane olwango obarizim to non wanga buda. To ko wanga buda kamano keke. Obudo le buda ve ke komo. Kolo yigi to ma ka de nyingi timbe. Te budo vi. Ngechiri chore ba. Ewo yugo. Iyo yugo ko. Kolo obarizi madio. Okay, tore. Kendo imor ni ngima insi meyo kaka arkama. Tiseto.
To kar nyinge mar wuod Obimbo majakano to ne owuok kanye. Dine bedie ni Baba Simeo ne onyuolo kod Obimbo e piny mar Kano. Awasi kano donjo Awasi, nodhi Awasi ko nyathi matin. Kano donjo Awasi, nodonjo godhiambo ka dhok donjo. Koro kano donjo kacha godhiambo koso pod ndiko. Kano dhi donjo kacha godhiambo to nwang'o ka ng'ane ni Obimbo wako dhok e dala. To koneno ka nyathi men bute to penjo mera ti yakanye. To kone ni inyathi ng'a? Ni anyathi Obimbo. Obimbo mane? Ni Obimbo Kamesomba. To inyathi dhako mane? Ni anyathi Margaret Oduwo. Koro Margaret Oduwo ni to ng'ani wacho to Margaret Oduwo nonyuol to we nyathi moro dala gi to panda. Ato nyathi ni motin atina ni to ndalo manyuol Margaret ja dika nyathine di koro churore. Bas kano donjo kanyo ne mama ne ng'ani okawe motere od Margaret Oduwo. Koro kane otere od Margaret Oduwo ni koro Margaret penje ti nyathi ng'a? Ni anyathi Margaret Oduwo ma in. Nyathini dak wuo maber. Anyuoli karang'o? Ni ine merwa. Ni nyuola tekia. Koro bisana kode. Ka aete mubira bira kanyo. Koro ikone ni aoyo ng'ato kodonje dala. Ni koro wacho ni nyathiwa. We mondo bedu we ura we akikuriembe. Bedura bida kode. Koro no wuok. Koro Obimbo kete koro dhi kwayo. Ko dhi kwath gi nyithinde en okote dhok modho. En odhi okunyo pi. Kose kunyo pi to dhok modho. Bikira Maria ne okwongo poro kamoro ni Gwase Nama, kama ne oyangore ne jalupo mabende ong'ere kod nying mar Nyamgondo wuod Ombare. Nowan gi jaduong' moro mane jachan maniluongo ni Nyamgondo wuod Ombare. Nyamgondo wuod Ombare kit dak mare kaka jaduong' nodak e pacho mare. Jaduong' ne en mana jalupo. Odiochieng' moro achiel ka nodhi lupo to nokoso rech. To ka nokoso rech noywak ne Nyasaye koro ma chandruok manade madonjene. Then kaluwore gi kit jaluo machon, ne ni ka nikoso rech to niweyo gigini mag lupo e nam. Then nidhi keto gimoro miluongo ni kira. Wang' midhiambo idok limo ka Nyasaye ogwedhi. Jaduong' Nyamgondo wuod Ombare ka nodok limo e bath kira mare nopoko nwang'o ng'ama miyo. Bikira Maria min ruodhwa kendo min owadwa Jesus Kristos. Ngeche ng'eyo tek. Nikech wacho ni Maria nodonje nam Gumba, nomake gi ng'at miluongo ni Migondo, mae Kombare, mae ni kano omaka nodhi lupo, ne en ng'ama lupo, joloka luongo ni Neo. Koro nodhi kaka odhi lupo to kano oketo kisikane mar mako rech to mako dhano. Koro dhano ni komako to komo noduoke pi to dhano ni kore ni mama ni kore ni kik iduoka. An dhano tera ikudhona mach. Tok wuok ka Nyamgondo, Bikira Maria ne odhi Simbinyo Ima kama ne oyime simbini modhuro. Jokawaswa ne okalo e midhiero
mar himruok to ni mar tok teko ma bende ni gintiere godo mar ni jogo eko mamine ne onge kod oteku kata thuolo mar loso e mbele chuogi kod timbe mag machienglo. Kama koro pigni ntiere ne chon mane dala maduong' manoger e wi ohinga mana kaka seluoni ni jogo manodak ka niluongo ni joka waswa. History kaka kwerwa nopimonwa, history wacho na Nyango Nyarwasi gi nyinge manong'ere nodonjo ka higa mar 1715. Kawere kod Sigand Simbi Nyeima kod mar Nyamgondo Wuodo Mbare kaka chakruok kata fwenyruok mar Bikira Maria. Ng'weche notero Wasuna West ei kaunti ma Migori kama Bikira Maria ne oromoe kod wuode Baba Simeo. Mama biro baba mokwongo ne mama. Koro eniga mane mabende ne mama yudore gi baba. Yiga mane baba yudore gi baba. Mama obiro 64 ema giyudore gi baba. To kigonwa sigana matin kaka ne giyudore ma gibedo kamoro achiel. Mas mama kaka ne giyudore baba ne en ka Johannesburg to wacho ni oneno ka min mare biro. Min mare osedonje e piny ka ni machiegni. Koro ne gidhi gi mama noyude ka ng'at miluongo ni Rioba Magacha. Koro mane mama miluongo ni Leonida kod Angelina machi Johannesburg ne gidhi gi ome Magacha ma gikele chieng' ne mane mama oidho go got Kalafari. Kane giting'e ka gibiro ne gibiro abira kode ma mama owacho ni ano idho e got. Koro noidho got to sano nonwang' ka baba ni ka Johannesburg. Koro baba nowuok ka Johannesburg kowinjo ni min mare osebiro. Koro mosruok mane gimosore go ne gimosore ka gigo chonge piny. Ma baba omiyo mama luor ogo chonge piny to mama omose.